chenro ni kawadhi nyime en ni jatelo mopogore mag siasa e Thurka ochiwo pachgi kaluwore kod meto mar kinde mag dayo dho jok madwaro lemo maduol mar yiero IEBC gi ndalo 14. Jaod bura Silvanus Osoro owacho ni thuolo momedino dhi chiwo thuolo ne aput mar yiero jok ma olap dhogi ndogne kombego matieko dayo dhogi mondo mi gichwal lipot mowinjore ne jatend piny. Nowacho ni josiasa mang'ur kaka Kalonzo Musyoka onge gi thoche e weche makamago ni mar osebedo kong'ur chakre higa mar 2007. Seneta ma Makueni Dan Maanzo korka kore okone apudno mondo lan thuolo moko kendo ni mar chal ni pok giyudo ja-Kenya manigi lony madwarore. Kwa interviewed, marks itatolewa, itakuwa in public, tujue ni akina nani. Tuache tu kukua dunia ya kucomplain tu kila saa. Hata hii extension ambayo tumepanga ya wiki mbili haiko kusuluhisha hiyo maneno, ni kupatia hii team time, kwa sababu wale wengine wamebaki bado ni wengi, ndio waweze kucomplete hii report yote, because election in Kenya is very emotive. Lakini sasa wewe ukisikia lawama ama complain ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sasa ndio unaanza kujua mheshimiwa Kalonzo amekuwa akicomplain kutoka 2007. Kama hiyo itakuwa hivyo, basi hiyo panel iseme namna hiyo, waweke advertisement tena tuone itakuwa namna gani. Kwa hivyo tuseme wakati kuna vyama, tunauliza tu vyama vyote vihusishwe. Yaani kuwe watu wakikaa wakiongea, tuhakikisha kama kuna mahali popote kuna shida kidogo imetatuliwa.